Jodak maromo 50 e kar dak ma Kayole e boma ma Patanisho odak gi luoro bang' joma pok oyangi monjo kendo keto tong' mar piny e lowo. Jodak go eko wacho ni pok gibedo gi kwe bang' monjno kaluwore kod jomonjgo ma bende osechako gedo kod keto tong' e lopegi. E wi mano, jodak go bende owacho ni bang' temo wuoyo kod jomonjgo, giwacho ni gibiro daro gi e lopno nikech gin joma nikod arita mar sirikal mamalo. Gikwayo kony ne sirikal mamalo kod sirikal mar kaunti e wi luoro mar darogino. Please come to our aid and deal with these alarming land-grabbing suckers. To Your Excellency, our beloved Nairobi County Governor, Johnson Sakaja, senior officers, indeed corrupt to the core, are serving in your government, scheming day and night on how to help land-grabbing cartels in their evil mission of stealing land. Those careless and irresponsible servants, our dear governor, have no regard for due court process and are clearly hell-bent on ensuring that justice is defeated at all costs to the chagrin of your faithful electorate here on the ground. We are indeed your people, Bwana Governor, and indeed we are no lesser Kenyans. Tunataka serikali ikuje to our aid. Tuna appeal to our President, Dr. William Ruto, na our able deputy, Riggy G. Na of course, governor wetu ambaye tunapenda. Najua hii yote inafanyika yenye hajui. But right now, we are blowing up, ndio wajue hii ukora inaendelea hapa. Tungetaka hata yeye akuje atusaidie.